mondo ti ne jopiny maber. Ero kama na inya nikech ang'eni paro mabende usechiwo kaka dul makedo kod weche mag mibadhi mabende paro mabende thoth jopiny nitiere godo nikech thoth jopiny wacho ni omenda makama kinde ka kinde kwaseneno kata mana omenda ma noseket tinga ahinya ero kama na inya kuom kelo kata mana wach midhusi mar corona nitiere omenda mabende diere moko kanolal koro nyaka sani kata mana jopiny bende napenjore kodhi nino pok ochako geno mare no bochwe wan osenyiswa kaka itiyo kod omenda makamage mabende jopiny bende napenjore ang'eni abiro bedo ka donje ahinya kaluwore kod yore kaka EACC mabende uneno ka gima chal ka gima omenda inyalo tigo darietha kata kama nitiere sirikande mag gwenge mopogore opogore mabende osechako tiyo ahinya waneno ka gikunyo mtaro kuom ranyisi kaunti ma Nairobi giwacho ni kwana tamalo 70 mar tich gisetimo ne ikruok mano mar kodhil nino nikech ne giwacho ni kuonde dak madiroma 17 kaunti ma Nairobi bende tich osechako tire omenda makama dibende magisechako tiyo godo erokamano kalure kod chik momi sirikal matindo mane county kinde duto ka gineno ka nitie shida moro mabiro to yienegi mondo gichak fund omenda moro giket tenge kaka governor oyiene ma fund makamano onego chungne shida moro amora mabiro manogi plan gima chalo kaka El Nino ni gima okonyo maber ni jowa matiyo kod meteorology nosabedo ka paro no wachni ni gini biro timore emomiyo mipango ma jok kaka wacho county government ma Nairobi kod county moko osetimo en ni kare kendo winjore mano nyiso ikruok to gimoro achiel aparo ni kaka jothurwa wang'eyo kinde duto en yot ahinya mondo waikre sana kwa winjo ni en pesa moro nitie to koro kochako timo gimonego benino atim kod pesa moketno kata omenda moketno kanye mashida bire emomiyo en gima longo kendo gima ni kare ni jotendwa motelo ne e counties mopogore opogore kotelne gi governors ochako ikore to gima ber monego wawinjre kendo monego wang'e kage timo gigi duto mipango mane magiseketo mondo omenda komenda otonglo momegi gibiro wacho ne joraia ni mae kaka no watiyo mae kaka no wapango to atimo ma kod ma mano dio ni nyaka kakoro en wagolo drainage system wagolo gik mose dino yore mag kalo mag pi wanyalo wacho ni watiyo gi pesa dikanyo nwadwaro ang'o to anyiewo ang'o kan samoro nyalo wacho ni nyalo dwaro mondo indik jomoko e kinde machal kamano mano kiparo chon gin ji adi mindiko to ni chulo ginade makizungu wacho ni accountability manyaka giyange gi yo makare mowinjore nikech neno kaka yore mabende kaka EACC samoro osefwenyo ni samoro nyalo ti kod omenda gi yo mok ni kare ahinya kinde mag procurement wacho ni emergency procurement nyaka lu chike mano motenre kod kaka itimo procurements makamago aneno kanyo ka uso mago ma payments kata mna chudo mabende gibro bed ka ichudo nyaka ng'i e yo makare mago duto te ubro bedo kung'iyo banka koro setigo omenda makamago ok en mna bankende to pa ni gima watemo timo sani en mondo walos kod jotendwa mochung' ne omenda mosamegi ni kapok gichako timo gini inano gima duong' kendo gima moro wasani ni owachni wachon ok en gima opoyowa wasabedo kwa winjo ni El Nino kata miwacho koth machwe mang'eny mokalore ni dweche 3 kata 6 mosekalo jowa mochung' ne weather osabedo ka wachonwagi koro ok en gima opoyo sirikal maduong' kata opoyo sirikal matin samoro ok nwang'eyo ni to nyalo biro e yo marom nade to kata kamano onego beni sirikande duto kochakore e county kod national government nyiche wasaikore mwaseketo yore mowinjore ma kaber kwa dhi e county to nyaka duol mar MCA county assembly bende nyaka beni ncho sa approve gini osakale wechegi emomiyo okowachacha ni okowach ni ng'ato ni wabiro ng'iyo gigi wabiro ng'iyo maber mondo ng'ata mimi thuolo mondo tim obedi procurement
nyaka ibedie kod sababu, nyaka ibedie kod gimomiyo ni timo gimitimono. To kaka ditime ne boluore kod chik mar piny. Be nomi kan governor kata ka in ng'ama ochung' ne omenda e county. Bende nyiche duol mar assembly omi thuolo mondo itim gimitimono. Obedi en procurement, obedi en ndiko ji. To en adier madam ni thurwa ka yore mag nyiewo gik moko procurement osahinyowa mang'eny. Kanyo ma Kenya gin nengo mamalo kuom ranyisi. Million. Iwacho ni exaggerations of goods and prices. Samoro ka koro jembe mabende koro ibro bedi kitiyo godo kata ne kunyo mtaro. Ibo mana nyo ni jembe achiel kata mana siling 200,000. Kona. To jothurwa timo gigi kokwa par kiny. Sama watimo gik makamagi to kwa par ni kiny pod wabro dwaro yath e osuptal. Kiny wanyalo bedo kod wach moro bende mobiro apoya. Wabiro timore nade. Koro iwacho maber ni wasaneno kata ka wheelbarrow gimi mkokoteni inyiewo million kod billion. Iwacho wach kom. Emomiyo en gima owinjore mondo ng'ata ma omi thuolo mondo tine raia bedie kod chuny mar paro ni to kapok anyiewo kata kapok atimo gima dwa timono. Bende atime yo mowinjore. Ing'eni wigi wil ga ni samoro koso mi loch tipar ni koro ine giko kendo ine chakruok. Gimoro amora miwacho mitimo ok onego penji ni time nade. To nyaka wang'e maber ni samoro amora ma in e ofis mar raia ok in ruodh raia to in jatich raia. Omiyo ka gipenji ni to niche wamiyi tich, wamiyi $2,000,000 itiyo go nade. Kik wi bed matek kati bed ng'ama ochako somo newa kipenjo gin to upenja nade natimonu. En hakigi mondo gipenji kaka ng'amwa gimiyo thuolo mondo telne. Dibedi mano gin achiel kuom achiedh nade mabende samoro kaka apisas